E weche mamoko en ni County Assemblies medo goyo kogno joma nogwel bedo jotend migepe e kaunti ma Kisumo kod Siaya. Chenro ma kamano chopo e giko mare kawuono e kaunti ma Kisumo, ka kaunti ma Siaya to pedho lipode e wi joma ne gigoyo kogno. Watudre achiel gi George Amolo kani e kaunti ma Siaya mondo mi oketwa e ler. George Amolo, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro ma kama osego okang' kendo osechopo kama nade? Erokamano ahinya Milton, awinji maler achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya kae. Kama mana kaka isewacho, chenro madhi nyime kawuono en ni komiti mar od buch County Assembly ma Siaya mochung' ne weche mag gwelo kata appointment committee ma jakome en spika mar od buch County Assembly ma Siaya no George Okode. Igeno ni odiochieng' ma kawuono dhi pedho lipode e od burano mondo mi otwagie. Ma en bang' kane gigoyo kogno ji 10 manogwel manogwel mondo mi obi otelie migepe mopogore opogore, kama e chenro manotim tarik 10 kod tarik 11 mar dweni gimoro juma achiel gi nus mokalo. Kendo kawuono ni igeno ni jogo manogwel go eko kamoting'o migosi Agunda Ochanda mochung'ne manogwel e migawo mar governance kata tije mag piny owacho mar kaunti ni, Benedict Abonyo Omolo manogwel e migawo mar omenda, Dr. Martin Odhiambo Konyango manogwel e migawo mar thieth, nyawadgi Dr. Caroline Onyango manogwel e migawo mar pi, George Odhiambo Nying'iro manogwel e migawo mar apida to kod apaya, Sylvester Kokoth manogwel e migawo mar pur, Dr. Edgar Otumba manogwel e migawo mar somo, Grace Ogola manogwel e migawo mar trade kata ohala, Morris Otieno Makorege manogwel e migawo mar lowo kata land, kaachiel gi nyawadgi Angeline Atieno Oduor manogwel e migawo mar tuke to kod limbe. Duto dhi ng'eyo kopo ni kawuono od burano dhi puodhogi kata oweyo. Kendo mae igeno ni ka mae osetimore Milton, to en chenro ma bang'e kopo ni od burano awang'o puodho nyinge 10 gi eki mane ogwel gi gavana ma Siaya James Orengo, to ibiro duoko od burano koro biro kawo nyinge gi to duoko ne gavana mondo mi koro omiye thuolo mar mondo mi gicham muma mondo gibi gichak tich ayanga. Kendo igeno ni mae chenro mar chamo muma ni igeno ni nyalo bedo sa asaya kochakore juma manyien bang' kopo ni od bura mar Siaya no kawuono wang' ne puodhgi. To bende Milton, daher mondo mi joneno mago ong'e ni e odiochieng' ma kawuono bende ma od buch County Assembly ma Siaya ni bende dhi twak e wi budget mambalang' mar kaunti ni kata supplementary budget. Igeno ni bang' ka wang' ne gitieko twak e report komiti mochung' ne weche gwelo no, to twak mar ariyo ma wang' gibed godo en mano mar wuoyo e wi supplementary budget, ma bende e odiochieng' manyoro kanye wane yo Lwanda Kotieno e sub-county mar Arieda, Governor Orengo nyokwayogi mondo gibi giyie gi kalne supplementary budget no mondo mi obi oyud thuolo mar chako chenro mage mag dongruok Milton. Erokamano ahinya George Amolo kuom report ma jaber ma kamano. To mana motudo